Sombreru. Ya modo ya ber kosok be. Wodi lango parwa kosoko parwa. Nyambito moso. Amilo geza tungeyo. Ungena amilo to ya bichuo. Dawa ya wanaume. Amilo rabolo nyuol to chuore onge. Rabolo nyuol kata chuore onge. Dongo ni amilo. Amilo na serikal ni full. Dodana omor kosoko ma. Amilo simbaruodh bunge. Omor gi serikal ni full. Nyambito hiyo kodu kunyalo parwa yor chiemo wa mor kabisa. Termo report malo ne president marwa en president moro wate. Yo turwa ngatu ber kani kami yang rao. Ma wuodu luo. Kakor wuodu lango nye yengo. Owacho ni okabiwe jodala. Wakata ip yo turwa dianko yang to kata iti diang enrimo. Iti diang enango. Katukelo iti diang. Katukelo iu diang. Wakau girok mana kosok wakau. Mheshimiwa Walu.